and welcome to Business Tuesday. As usual, this is the program where you get all the insight as far as business is concerned. And again, on the show today, we are having a guest visiting with us for the very first time on Business Tuesday. And as I always tell you, we'll be talking about something different because this is the only platform where we bring all the entrepreneurs and anybody that is doing business. So my guest, I'll be giving him a chance to talk to us, and also he will be telling us what he does. And again, guys, today we also will be conducting our interview. We'll be speaking some low words because we also want the people back there at home, Kisumu Pacho Dala, so that they can be able to understand some of the things that we will be talking about. Once again, my name is Maurice Owino, and this is Lolwe TV. Welcome to the program. Let me allow my guest to say hi to you. Karibu sana, Rafiki. Hi, Lolwe TV. My name is Collins Odwogo Oyugi. I'm an architect by profession, and basically construction is the field where we are. So I'll just talk briefly about the construction industry and architecture in general. Yeah. Very well. I know that term, architect. Many people from Lonyanza really love it. I know they are saying if a low person is not architect, then maybe probably is a doctor. So you can tell us why did you choose to be in this field? Well, I started thinking about this field when I was in secondary school. Some years back, and one of my teachers inspired me because I used to like a bit of drawing, yeah, but also I used to like houses a bit. So kanye manachako pare nito, can I be somebody who really designs houses? I get into a house and I have a feeling of what it is. Yeah, I get into a client's mind and then think, what does this client want? Does he want this structure or this structure? So I'm able to see that when we discuss that with the client and then come up with it. So I started thinking about architecture during those periods of... and then you see, those times, Pia, our teachers used to tell you to like subjects in engineering, things that they want to inspire you to be someone that can inspire other people also. Yeah, so that's how I started getting into architecture. Yes. From a layman's point of view, wanya wachokata ni kumjalo maneno sani nyalo penjo ni architect. Hoi kao thuolo maromo nadi mondo ngato koro bed ngano molony e time? Kachako gi korka somo, architecture kao madhigni auchiel in the university. Yeah, kaka wan kane an in university atime Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. To ndalo no nwakawo higni auchiel mondo mi som architecture mondo itieke. Tinde aneno ka gipoge dere, koro itimo Bachelor of Architectural Studies, ikaw 4 years, and then architecture itself koro imedo 2 years. Put another 6 years. So by the long term, mondo mi kori bed a full architect manyalo register, you'd still have to take the 6 years. Yes. Koro means niki sewuok e school, inyalo yao gimoro kaka family makoro jinyalo consulti, kose how do you work? Do you guys get employed? Kose itiyo nango wach ni koro iwuok e school, kose puodhi. Idhi manyo tich, kose in makoro tijini i-create. In this field, all the engineering fields, kata ibed mana daktari, the first step mitimoga, kiwuok e university, you don't just start your own architectural firm or your engineering firm. You must start from somewhere. You have to get employed. Like in our field, what they do, they tell you that nyakibed employed an architect is registered for some few years, like 3, 4. You get used to the Tijino, experience Moromatin. And then, even before that, Podo Kinyal Bedo architect, nyakibed registered, ntiere penj morometimo after those 2 years. Koreki yudo certificate.
timi certificate of registration koro ibedo a registered architect. To apart from that, kisebedo registered architect, koro ntiere license mibo yudoga every year. You renew a license. It's called a practicing license. Every year you renew, eh? Every year you renew. A year more you renew it, you cannot practice. So now, you see, once you get that license, now koro in architect ma full inyalo timo anything. Inyalo goro ne ngato mabed approved county council kachacha. Inyalo supervise tich mora mora mar architectural mar building moro migero kamora mora within the country or internationally. Once you get that certificate and the license. License, of course, kata mana kata daktari imiyoga license per year. So you must have that license. Ok ni ena gimitime ni koro. Koro nkinise wuok e school to koro initime. At least nyaki call from someone else to gain that experience. Yeah. Kanyi lero maber kabisa ni jokanya nam kuom jogo maneno ute kanyo koro kani idwa tero nyathini mondo odhi otim somo mar architect kata engineering. Aneno ka jomoko nosechako oro ote piny kalo kanyo koro giwacho ni penjnwa wendo nito difference mantie between engineering kod architect ni en ang'o kose architect ni en branch mar engineering. Kanyo kanyalo wacho an architect is an architect. To an engineer is also a broader field because engineering tier fields mang'eny. Tiere structural engineer, tier civil engineer, tiere water engineers. So just like you have a civil engineer, one koro we call ourselves, no, they decided to name it as architect. So it basically deals with building. So that is an architect. That is the main difference. I don't know kakaji confuse especially in this construction sites. Yes. The moko confuse an architect be an engineer who is now most of engineering like a civil engineer, a structural engineer. Koro pogrok ne ma ok yot, yani iwacho the line is very thin between the two. Yeah, the line is there. The line is there because as I've told you, an architect deals with, he designs the building. Koro igore the building, the form kaka entire no. Yeah. To an engineer, no design structure and support mar building. Oh bas. Mano koro ng'en kata an gino ne odwa changa matin. Koro iwacho ni unugoro inyaneno ot kako bro bedo machal kapok ogere donge. Yes. Timiyo joma gedon koro mae gima dwaro nu ugere. Yes. But kapok ochopo kanyo nyaka engineer bede mag loso the structure. Ngini ot nyaka bed gi support mondo odni kik luar piny. Ana nyalo gore agora ober ni kamano rinene kaka roof ber lakini mondo mi odno chung. Nitie ng'at mosomo piny kaka geologist nyaka ng'e kaka piny kuchocho chal. En ema nyaka mi report. Kasto structural engineer en ema koro biro to loso o design kaka beams nyalo michungo ka size kaluwore gi weight mar odno. Kanyo actually mabe nadwa penji ni ot kogore piny kaka mo wasebedo wagi cases ma ute gore piny moko nogore madhare kucha sometimes back. Ng'ano mabedo blamed kae en engineer kose en architect. Kanyo ero sometimes jinyalo confuse. Someone to blame nyalo bedo all the three parties, onyalo bedo one party, onyalo bedo ntiere contractor. Contractor en ng'at ma gere cha. Makoro osekale lwetu ji ariyo. Osekale lwetu koro en imiye no gera omany materials to gera odno. Koro sometimes iyudo ka construction kanyo ero sometimes iyudo ka contractors moko dwaro ga no kawo shortcuts. To ka consultants kaka one ok obedo involved ahinya in that business to ginyalo timo mistakes. Samoro inyalo yudo ko okawo materials marach, low quality otiyogo. Samoro yudo kaka structure cha instead of keto chuma size moro mano nego keti to keto matin. Koro ing'eni weight moro mar od cha oingo chuma. Oketo mopogore gi design mano keti drawings kacha. Sometimes iyudo ka un gi engineer onego bed ni supervise tijno. To en bende samoro ok en available ok supervise tich kako onego bed no supervise. Kanyo nyalo blame. Yeah, emomiyo ineno ka it is supposed to be a combined effort for all the three people must be work hand in hand. Yes, not three. In the construction industry there are so many professions. It's not just the architect, the structural engineer, civil engineer.
nitiere jomoko bende nitiere kaka quantity surveyors ma cost yudo cost mar building. Nitiere kaka joma timo NEMA experts matimo NEMA reports. Nitiere kaka surveyors mabiro survey the land, ng'iyo ka plot no en onego bed ni en mar wuon gi kata kok en mar wuon gi. Koro all those people are there. Koro adwa penjo ang'en ma to ken question ni, but in kaka ng'ano jalo mabe nie field no inya bedo gi answer. Waseneno ga ute ma igero to dhano se dakie, yani dhano dake floors mapiny, tido ka odno pod malo, pod odhi mbele gedo. To seche moko wasebedo gi cases ma kata ot migero cha ido ka seche moko lwar ka ji odak piny ka. Iparo ni onge ga chik mawacho ni ng'ato konego ger ot ka ji osechako dakie, kata mondo ji owe ot oger marumi eka ji odag. Ang'o miyo gino timre Kenya ka mang'eny? Nitiere chike kendo nitiere code of conduct matiyo godo. Nitiere building regulations matiyo godo they are all there. Ot essentially kapod igero to konego bed ni ji donje, but ji timo kamano kech yudo ka clients moko samoro ogero ot nyaka first floor to pesa rumone. Samoro okawo loan to odwa ni mondo odni orum. Koro pesa ma ji chulo ge mochulo loan. Koro pesa ma ji odwa no wegi kanyo mondo otim yudo pesa matin. Yudo pesa matin, but essentially it is not really allowed as such. But yudo kan ti ute moko mano ger chon, ogere up to a certain level, tidwa timo renovation. What is expected of you to do is idaro jogo matin, kati iloso ni kamoro ma temporary to gibede titimo renovations nigo, kitieko to they just come back. Yeah. And then ningeni ot bende kapok idonje ot migero mabedo constructed, onego bed ni yudo a professional certificate. Mano wuon ot mimiyo gino. Yeah, imiye occupational certificate. Yeah, by the county. Koro mane mangiso ni aparo ni karang'eny ji mang'eny onge certificate no, nikech ute to ji donje pile ot ma kata pok orum. Adong'e ni Kenya ka Kenya ka samoro ji ohero shortcuts sana, but watemo ga encourage ji ni mondo waluwa process ma the due process. Wangi building conditions ke kako nego watim. Nitie conditions mang'eny mag building to ji ok luge ga. Ke jomoko neno ni kichako luwo conditions go to idhi kawo time mang'eny, samoro idhi spend a lot of money. Yeah. Koro wadwa ni wakaw yweyo matin to kwaduogo pod wadhi rango mana weche mang'eny ma tije malure kod architect kanyo, gigo ma iwacho ni the common man ok ong'eyo maber. Ineno ka kiseleronwa gik ma maybe kata joneno maneno sani ne kong'eyo. Koro kwaduogo pod wabo mna dhi nyime gi twak machalo kamano. Janeno mar Lolwe TV wakawo yweyo ma en chenro ma Business Tuesday, to kawuono wan kod wendo isho kama en architect. Otemo leronwa kabisa kendo ken jalno mabende neno ka gik moko timre maybe kata mane plot midakie. Iyudo ka ot ochak ger, ot pok orumo to jodak piny to malo pod igero. Wendo kawuono isho ka temo leronwa kabisa kendo konwa ni chiko koyie mondo gima kamano timre, to watemo ng'iyo ni en kaka koro jalno molonyo oyawo pachwa ni in kaka jalno kido ka ot podi ok orumo, in iwuon ok onego idonje odno, we mondo odno rum mondo eka idonje. Koro wakawo yweyo kendo waduogo med mana neno Lolwe TV. And now guys, again, let me welcome my guest. For those who are just tuning in right now, because I know maybe we could be having some people that are just joining us, I want to allow my guest again to say hi. And my name is Morris Owino, and this is a Business Tuesday. Kama kawaida, karibu sana guest. Asante sana. Like I said, I'm architect Collins Yugi. Yeah, and I'm in this building industry. Yeah. Iwacho maler kabisa janeno mar Lolwe TV, wan gi wendo kawuono mana kaka naseko ni en wendo ma wacho no deal gi wacho architect kata weche mege gedo kata orango kaka hakikisha ot midakie no oger kalure gi chik kaka sirkal dwaro. Jatelo ne wawuoyo ni temo leronwa chike mabende oket in place. Yes. Kaka igero ute to nitie kama ni pimo miweye, maybe nyalo kawe gi kanyo idhi mbele matin. Yeah, na awacho ni nitie chike nitie mang'eny mag ute. Ng'eni kaka
ot ntika kamoko miwacho ga ni kik ger ot few meters from the road. Nitiere chike mang'eny kata kan tiere ineno kaka ute moko manyiche imuko Nairobi kaka piny Kileleshwa ka. Iyudo ka sama idwaro gero ot onego bed ni ng'iyo all these regulations kapok ichako mondo kik gima chal kamano yudi. Nikech inyalo yudo kigedo to kare gedo e ndara. Tikia. Kore momiyo iwacho ga ni sama idwa chako gedo to you involve all these professions mondo gikonyi kik ikaw kama ni ndara. Ikaw kamoro mantie rach. But kaw kama mantie ndara man to koro wadok korka jo lands, jo planners. Koro sama ichako to you involve those guys so that you ensure that your plot is genuine. It is not someone's land. It is not along any how do we say kamoro machiegni gi pi kata maybe river kama. Yes, kunde machal kamano. Iparo ni iwacho point maber kabisa nikech wasebedo gi cases ma ute mimuko kata supermarkets igoyo piny, malls, wang'e nitie malls mosemuk kae kata Nairobi ka. Ang'eyo kendo ni question ni ok en directly e field ni, but ang'e ni deal gi joge. Iparo ni seche mane ng'ano luwo process miwacho gi mo acquire all those papers, the paperwork and everything, onge ng'at mane nyakone ni land ni en mar sirikal kata uchiegni nya jogi ne ni kanye, where yani wanya penjo where were these people kane ng'ani timo all this paperwork? Kanyo iranyalo wacho ni sometimes e korka land koni nitiere ga issues mang'eny. Kata wan kata in inyalo dhi ting'iewo land miyuda ka in gi very genuine papers. Title deed biro ni maber. Kare maybe previous years yani samoro yudo ka land osebedo osa dhi e lwedo mang'eny. Ng'at achiel ong'iewe but the first person mano ng'iewe samoro they acquired it in a wrongful way. Samoro mano ne reserved land mar government. Ino kinyal ng'eyo. Ng'eni kochopo kama chal kamano to we have no control over. But kama wang'eyo maber ni mato lop sirikal, sometimes we advise our clans, please don't use this land. Otherwise, to kata kidhi mbele mi design tingeni okudhi bedo approved in the country because they check those lands. They check that this land, is it yours, is it not yours? Yes. Okudhi bedo approved, but watemo wache wi cases ma auto seger mochopo malo tido ko make gi X maret. Iwacho odni kitambo bed approved majoko nene mowacho ni dwa gere ka jogo ne nyalo neno ni odni en land mar sirikal mondo kik giwe chak gere. We aduoki chien kamoro achiel. X mar kineno X nitiere X mar jo National Construction Authority. Mano nyiso ni odno oko comply gi regulations mag National Construction. Kora ene ma red ni kose? Yeah, matinde kiyudo ka oto ket X mang'eny. Oko nyiso ni gedo e barabara. Onyiso ni wan waparo na kamano. Onyiso ni building ni oko comply gi regulations mag National Construction Authority. Nitiere is a whole list mar regulations kaka ibong'e ni ot onego iwe 6 meters ka drisni onego bed machal kama ok onego bed ni gede gin ging'eny ok onego bed ni ot odi ni kata step kata kigero column to mulo od ng'at machielo gik machal kamano. To rules go bas jo break gi mang'eny nikech ute to mulre mang'eny sana. Koro ineno ka nitie gik mang'eny. Samoro yudo ka ok comply gi fire. Kar fire kanyo en nang'o? Nyaka iket fire points, gik machalo kamago, water hydrants, mago nyaka ensure ni keto, especially for public buildings. Mago nyaka bedi. Public buildings ibo yudo ni samoro igero kata a school. Nyaka iket ramp. Ka onge ramp, onge ng'ama bo approve ni that building. You have to put that ramp. Koro sami biro jo NCA biro to keto X nyiso ni ok comply. Nyiso ni sami timo construction no samoro pok yudo drawings. Mokuongo ng'eni drawings nyaka bed approved. To drawings ma nyaka bed approved. Drawings gi kore mugoro. Mwagoro gi. Nyaka bed gi architectural drawings mo bed approved. To nyiso ni mano nyaka for it to be approved nyaka team this thing with a licensed architect. The same to structural drawings. Nyaka bed gi structural drawings. To nyaka apart from structural drawings nyaka team gine report mar NEMA. Mar report nyaka time. Mano be nyaka keti. Yes. Inya wacho ni corruption ose affect gik mikwano go nang'o e Kenya kae.
Kenya wa corruption no sa affect gino mang'eny. Kechiyudo ka samoro in gi client moro maduong' to dwa no ger od ni piyo piyo. Dwa no tieke piyo piyo. Koro neno ni samoro samitero drawings approval kachicha samoro drawing ni dhi kawo time, dhi kawo kata dweche moko 2-3. Kapod obudha kacha. Kapod obudha pod process no dhi mbele mondo mi otim. En koro dwaro ni sama jo NCA cha kata ka jo NCA moro achiel obiro to dhi ogolo siling pesa moro kanyo matin to dhi odi ofuko ne mondo kal process cha. Mondo kal process cha. Nikech ng'ato ni nya penji wacha dir, ng'ato nya penjo ni waseneno ute kata mna area kata kiwuotho. Iyudo ka ot nicho chak gero kata mane January ka ot maduong' ma kata 12 floors kamae. Tiyudo ka odno after 6 months odno rumo. Iworo no odni ogere ng'wech nadi kwani gino ok gilu chike gi. Tido ka moko bende budho. Koro wan waparo na maybe ng'ano nigi pesa moloyo jomoko ke momiyo mari rumo piyo. Ot kata in gi pesa to nyaka igere agera maber. Jomoko dwa bedo ga gi speed moro nikech koro yudo maybe pesa ne kamoro, but kaber onego walosa ot kaluwore gi kaka onego lose mondo kata jok madak e iye bendo bed safe. Aya aneno kendo penjo moro biro kacha, janeno penjo ni to inyalo wacho miwa in terms of market kata yuto. Tij architect ni inyalo recommend ng'ato no dhi osome kata mbalariany sani, maybe jogo rawere maneno sani inyalo recommend rawera moro ni tijni en tich ma yuto ne en gi yuto to anyalo recommend ng'ato mondo odhi school osome. Mana kaka nyalo recommend ng'ato ni dhi som law kata dhi som medicine. It's the same way manyalo recommend ng'ato dhi otim architect, but somo en passion mar ng'ato. Gima ineno ni in gi passion no ema mondo itim. Korka architecture kiyudo clients maber to be iyudo pesa maber. Iyudo pesa maber. Yeah, in the building industry ok anyal complain ahinya, but tich nitiere. Kata in kiwuotho oko ka you will always see utemigero every day. And the country is developing. So development infrastructure is always there. Mana ka ngiso ni at least the country is growing. Kata counties wantiere kaka Kisumu, Migori. Gima ngiso ni country o develop enang. Any mana buildings go construction biro mang'eny. Skunde mine negero mang'eny go. Yeah, mane mangiso ni at least county wa develop. Kori nya wacho ni poko bedo flooded ahinya. Wanya wacho for example wanya tiyo gi kata koro field ma anantie kaka jalendo jafwambo kamae. Sani nya winjo ka jonyuol moko wacho ni sani tij fwambo bedo gitiyo gi the term wacho ni flooded, yani journalist ng'eny kabisa gi graduate year in year out makoro ido ka ng'eny gin mani street kae. Inya wacho ni architect kata and construction kae pod dano ma yani ok obedo flooded ahinya. Gima nyalo wacho ni the last 10 years back the field was not flooded as such, but tinde with the course ingeni kaka students osebedo kamedore igni 10 mokalo university numbers are increasing daily. Yudo ka students medore, joma graduate dang'eny. Koro yudo ka architects medore just like in the same field in the engineering. Koro ibo yudo ka samoro there are architectural firms. They can only employ up to a maximum of a certain number. Kechibo yudo ni most architectural firms ma Kenya ok gidongo ahinya ni koro ginyalo kawo kata more than 10 people ni koro go office achiel. Kech mano be bodwaro ni obed gi tich mang'eny. Yes. Alafu tij architecture en tich madwaro ni imbe nyaka igolri kimanyo. Ibe nyaka iwuothi. Gima ber gi tij architect you don't even have to have an office. And gima bora ni you have your computer. Inyatiye computer na ofisi. Itiye e ot kata ka intiere ot design ne ng'ato kitieko to you have a meet somewhere, or you can even have a meeting virtually. You don't have to have an office. Yes. Kasto gima koro chuno ni nyaka itim sama koro wachopo implementation stage makoro otidwa chak gercha. Koro you have to go there physically. Mondine. Kechi essentially nyaka take that responsibility mondo ng'ini odni oger kalure gi design moro
makata en na Mombasa to nyaka idhi. Makata en mana Mombasa nyaka idhi. Wan wawuotho kata idhi mana Garissa, kata ng'ato dwa nwa design gi ut, kata idhi mana Malindi, you have projects, you still have to do it. Koro kama client oluongie emidhiye. Mano wacho maber. Koro waloro, koro konwa wuo gi jopiny e kamera kanyo, wachni mogik, nyiswa kin gi ofisi non kanye ka ng'ato dwaro biro mondo igorne ot, inya yudi kanye, namba ni mag sim, gik machalo kamako. Inyalo jiwo jayuth achiel be kisetieko rawera moro, inya jiwo rawera moro ma bende nowayot kanyo. Well, an atiyo antiere Westlands, Nairobi, wan go office kanyo ero, ma is architectural. Ya namba na mar simo minyalo yudago en 0726 70 3907. Anyalo nuoyo 0726 70 3907. To tijwani en tich maber nikech samoro nyalo yudo kiyudo tich moro maduong' to goli agola oko dichiel. Koro anyalo jiwo joma ndino ma pod somo mabiro. Yes, architecture is a good field, but in bende ingeni nyaka iti matek kimanyo tijno. Tich ok bi ni biro ni bet piny ni nyaka ibe wuothi kata mo wacho nyaka make that step ibe. Yeah, and then samitiyo tijno nyaka make sure ni tiyo tijno gi yo maler. Mane ma di kata uso nyingi oko. Kech ka ng'ato dio neno ni echo agero ot maber kama chicha od cha obedo designed maber. Embo dio penjo ng'ato machielo ni cha tiyo gi ng'aka. Ng'amo design od cha en ng'a. Kamane kaka wayudo tich. Wan kamane kaka wayudo. Means kitiyo marach to client bende ringi. Ute maber, you know what is good is what sells. Ute ma ng'ato neno ka ot ber kamoro mane gima ema dhi usori. Koro kanye mabe wan be wayude clients wa. One gi institutional clients kaka maybe banks kidwaro timo in fit out works, designs. Mago are some of our clients. Private clients kaka unu nyalo bedo our private clients. Yeah, and then gi osiepe mago bende are still part of our clients. Because iyudo ka samoro jok manusomo go jok ming'eyo gine megi samoro gimbe girifai gima ir ng'at machielo. But gima duong' ahinya en tiji ema usi. Na kitiye yo maler. Kitiye yo maler mi design gimoro maber ma ji te neno. To ibo manya. Mana dier. Yes. Sawa, iwacho maber kabisa. Koro waloro chenro koro ang'eni jopiny owinjo kakwa go mbaka to chieng' mopod wabo mna luongi nikech aneno ka field no bende lach kabisa. Wabo luongi kendo wawuo ka chieng' giseneno show gidhi oro ote gi kanyo, gidhi comment kanyo, wabro keto show ni bende mane e mbui mar YouTube kacha. Wadhi rango comment bang'e after sometimes kata bang' 1 month waneno gik ma jopiny wacho ewi kaka ne wago mbaka kawuono. Ka gipenjo wabo luongi kendo iduogi lere ewi penjo go. Koro wago erokamano ahinya kuom biro e show marwa kawuono. To wawacho ni Nyasaye mondo gwedhi to tijino bende idhigo mna mbele maber kabisa. Ang'eni jopiny mor kendo giyudo puonj ma questions moko ma gisebedo ka gipenjo kaka e yore mag gedo kata kaka ng'ato ng'e kama gere ot, giwinjo kaka idwoko ngi e yo maler kabisa. Koro janeno mar Lolwe TV mana kaka wasewacho no wakelo chenro ni e giko mane en chenro mar Business Tuesday kaka pile ma ikelo ni kod Anmol Sowino. To ne wan kod wendo e show kae ma bende wasego go mbaka for dakika 30 kamae mokalo. Oselero gigo mang'eny kabisa. En wendo ma jalonye architect olero kabisa. Koro ka chenro ni obai mokinene in case ni koro yawo TV kwa tie koto idhi mbui marwa kanyo YouTube Lolwe TV Kenya. Wabro keto chenro ni kanyo tibro nuoye kendo inya nene ka kidwaro mang'eny achiel kachiel. Erokamano ahinya, med mana neno Lolwe TV.